Riwruok mar jotije ma Migori dwaro mondo piny owacho ket okenge mag neno ni jotijego chwal nyime lemo ka kindegi osechopo. E sechegogo bende ne gipuoyo okang' mar osekaw mar chwalo e ngas mamalo jotije ma kwan giromo 872. Jo Juma nigi ler mar wachni. Choro jotich malo e ngas mar tich en achiel kuom gigo eko ma jotije mag piny owacho ma kaunti ma Migori kuom higni 10 yande osebedo ka dwaro. Moko kuom jotich yande osebedo kuom higni maloyo 10 kapok ochorgi malo e ngas mar tich. Kata kamano, thoth jotijego ma kaunti ma Migori ma ende kinde margi mar chorogi malo e ngas mar tich ne osechopo koro oyudo fuong'ruok bang' piny owacho ma kaunti ma Migori chorogi malo e ngas mar tich. Wan gi jotich e county government ka maromo 3,400 gi wiye matin, to moseidho ngas mamalo deromo 872. Maromo jotije 872 ochor malo e ngas mar tich kod piny owacho ma kaunti ma Migori. Gino matend jotije kaunti ma Migori wacho ni en okang' makare mokaw kod piny owacho ma kaunti ma Migori. Quite a good number nyocha oseyudo barupe, nitie mamoko be barupe gi nyocha ndik to pok obedo sign. So far nyaka sama wuoyi kodu ni nitie departments ma pok no factor in their promotion nikech ung'eyo gi nyocha timo as per the budget. Ma achiel kuom the department ma pok otimo mage en department ma lands ne pok otimo promotion ma wadwani mondo gi factor in. Another department ma pok noyudo en department mar education kanyo imung'e ni jo ECD be nitiere pok noyudo their promotion. Mar adek ne en department mar finance. Jagoro mar ruok ma jotijego mag piny owacho ma kaunti ma Migori Silvan Saraja wacho ne gidwaro mondo koro piny owacho ma kaunti ma Migori oketo okenge man jatich moro amora ma kinde mare ma chori malo e ngas ma tich ochopo koro time wang' sa. Ng'ata mosegik the requirement minimum ma 3 years owinjo miye promotion. Ma kopo ni county government ok omiye promotion modhi to 6 years owinjo koro miye 2 increment. Neno jomoko mane ose stagnate for a long time no mi promotion nyadiriyo omigi 2 job group ahead. Karibu ji te matiye public service mane wayudo ne due for promotion, to mane wanyalo promote gi sechego en namba ma wacho cha kaluwore gi kwan to kaluwore go kapu mane nitiere. To bende wa balance nikech ok wanyal dhiro kabisa ni ji te obed promoted. Waweyo budget moro matin mabeyo dwarwake go jomoko manyien. Jagoro mar kaunti ma Migori Oscar Lima wacho ni e kinde mane gichoro mal jotich e ngas mar tich ne gineno jotijego ma kinde magi mag dhi e rutaya chiegni kod mago ma osebedo kuom higni mathoth kapok ochor mal e ngas mar tich koro mi thuolo mokwongo e chenrono mar choro gi mal e ngas mar tich. Ng'ama osebedo kochung' kamoro achiel kuom kinde malach. Mar ariyo wang'iyo ni to ng'ano mosetiegore momedore ngas machielo mar somo kata mar tiegruok. Then mar adek watemo chwalo mbele jogo ma chiegni retire. Kada berruok no ma jotije kaunti ma Migori wacho ni ten kaunti ma Migori ma otele kod gavana Masani Ochile Yako ostimo mathoth ne jotich dwaro margi en jotich mamoko kaka mago mag jopuonj mag nasari bende koro ng'i kod wang' maber. Jowa ma nitiere ECD bo manye kaka inyalo kony. Achiel kuomgi commute allowance mane chimiyo jogogi ne thin kabisa. Ichulo gi siling 802 which is against the law. Ne wawuoyo gi jogogi mane wasewuoyo kodgi ni pesa ma wadwa ma minimum ma owinjo bed ni miyo ja ECD teacher as a commute allowance owinjo bed 3,000. George Juma, Ramogi TV, Migori. Aswadhi yo moro machuok udugu bang' dakika matin kik idhi mabor ahinya.